Oyaure kendo machiegni e chendo machielo kendo mar tedo gi chiemo mana kaka iyude tich adek juma ka juma e Ramogi TV. Tedo gi chiemo kawe kawuono wan mafua nikech kineno mbele na kindi mafua nitie, bathe nitiere, toka nitiere, e yie wiya bende ayudo machielo ma warembe ka godo. To kaendi ok wabiro mar ng'iyo mafua, wabiro mano mar tedo. Wantiere kendi maendi kaunti ma Homa Bay mondo wachak wapuonjre kit tedo machielo. Ma bende dwaro konyowa e tedo kawuono. Wantiere gi jatedo marwa, karibu kabisa. Maendi kendi ja Canada, jo piny maboyo luonge ni ja Canada. Lakini kae waluonge ni ja Kanyada. We in makoro iolnwa matut ninga. Okay. Ginyinga iluongo Alfred Odongo Odhiambo. Dala mar Homa Bay. Kaya Kotieno. Mane kamae. Ero kamana ahinya. Koro iserwako e jikoni kendie. Aneno ka meso chacho, mesani gi gik mabeyo beyo, gik malombo. Edo, kwa loso ang'o? Kawuono wadwa loso miluongo ni mozzarella steak. Mozzarella steak en ring'o ma steak ma wadwa loso ni kuom dhiang'. Iyudo ka dhiang' achiel nyalo ting'o steaks ariyo kende. Kuom dhiang' mangima iyudo steaks ariyo kende. Koro mae mozzarella mwadwa loso, mae mozzarella steak mwadwa loso kawuono. Koro ena part moro mar ring dhiang'. Mar ring dhiang' en part ma iluonge ni beef fillet. The original name is beef fillet. So beef fillet ziko parts mbili tu kuom dhiang'. To gimomiyo waluonge ni mozzarella steak abiro explain ni. Koro mano koro kit chiemo midhi loso gi beef steak ni. Koro wantiere gi ring'o no steak. Kae mae mozzarella. Mae miluongo ni mozzarella steak, mozzarella cheese. Cheese ni wuok kuom dhiang' en bende. En part ma dhiang' ko iluongo ni mozzarella cheese. Kae magi kete gi magi spaghetti. To spaghetti mowang' en part of garnishing mar chiembwa ma kawuono wadhi tedo. Wan kod butter ema wadhi tedo godo. E chiembwa mwadhi tedo kawuono. Kanyo cube. Wan gi cube for marination. Wan gi carrot, wabiro tedo glazed carrot ma wabiro keto bathe mondo mi okow chiemo ni. Wan kod rosemary for aroma mabiro keto chiemo dum mamit, to part ma biro bet garnishing mare. Magi ma fresh ma mupidho kendo. Magi ma fresh, gik moko te watiyogo herbals watiyogo ma fresh. Pod waketo mana matin but garnishing nini herbs mwatiyogo gin ma fresh moa e garden marwa. Kaka ma bende. Kaka ma bende en thyme to ineno thyme powder tineno thyme fresh. Koro sana sana wabiro dwell on thyme fresh, to thyme powder bende abiro nyisi kama donje. Thyme fresh bende abiro nyisi kama donje. Gidonjo kuonde mopogore. Gidonjo kuonde mopogore. Ma wan gi oregano. Oregano en part mar herbals. En wabiro tiyo kode kuom chiembo mwadhi tedo to kod pepper, black pepper. Moro chato chumbi to jito ng'eyo kaito mae to chak. Kasto ma en cream. Mwadhi tiyogo e accompaniment ma biro ting'o chiembwa. Accompaniment en wabiro tiyo gi mashed potato. Mwabiro tiyo. Aya, koro kawachako? Kawachako kuom steak marwa ni. First of all, kaka wang'eyo ni chiemo matinde obiro, dakteche tindo kelo condition mang'eny. Iyudo ka jomoko igi tindo, jomoko igi tuoche ma wantiere go. Koro chiemo ma wantiere go nyaka wapim chiemo. Inyalo yudo wendo moro kata ma ok cham chiemo mang'eny. Ondikne portion monego bed no chamo kod ang'owa kod daktari. Koro kobiro to biro inform ni anta dwaro the portion mar beef fillet, but kata ka en mozzarella steak to kaw quantity maromo kama. Quantity monego bed ni ng'ato chamo en 250
grams. Koro 250 grams ema wabiro dhi tiyogo ka, to nitie chiemo ma be nitie malo mimede godo modhi godo. Onego bed ni a human being take at least 1 kg of food meal mora mora chamo breakfast. Kapo ni chamo breakfast, onego bed ni nitie standard breakfast ma onego bed ni chamo. Nikech normally people ingeni ka ji odhi breakfast, ji wacho ni en mukati gang'o ok en kamano. Breakfast onego bed ni chako gi juices and then fruits. Though kidhi juice, people wanachukua tu juice wanakunywa. Wajui hiyo juice inastahili ukunywe aje. Onego bed ni imadhe nang'o. Juice kaka onego bed ni imadho juice ti hold on e dhogi. Okay, muony immediately. Iweyo. So digestion chakore gi kanyo. Juice chako konyi gi kanyo. Kama chako konyi. Koro sama muonye cha koka part ne pod biro dhi tiye yi. Bang' kisetieko mano koki inyalo dhi e some fruits koki dhi e main dish. Main dish ibiro yudo go kinyi kichiew, maybe inya chamo vitu kama arrowroot, naturals, and then inya chamo kata gweno gokinyi, bear wings, inya chamo sausage. To kidhi e natural inya chamo gik machalo kaka oduma, rabolo moboki, muodi nyoyo mochwaka achwaka, nyoyo kochuno ni nyaka chale chwaka kamano, maybe gi njugu, goganda, tichame kamano. To gimi wacho ni gigi te kiriwogi. Gigi te kiriwogi. Kikaw kilo achiel. Kik gikal kilo. To okochuno beno ochop kilo. Okochuno beno ochop kilo. En mar ni kik ikal kilo mondo mi digestion otimre, nikech imadho chai gokinyi, in gi hours adi mondo mi iyud gimoro lunch, in gi hours adi mondo mi iyud gimoro maybe saa 10 nyaka imadh some juices, maybe kichopo gotieno bende idhi chiemo. Koro idhi yudo ni per day onego bed ni itiyo gi 2 kg. So 2 kg, 1 kg for 3 kg, 1 kg for breakfast, 1 kg for lunch, and another kg for supper. So ukimake na juices utakuwa umetake mingi sana. Lakini ukichukua more than a kg, utakuwa hakuna digestion itafanyika vizuri. Koro yiengi ni ng'eng'e. Koro ng'eng'o onge gimi nyalo timo. Digestion bende ok dhi through. Chiemo mi chamo gotieno ka chak medra wi mi chamo lunch, nikech digestion ok otimore. Kato mitiyudi ni tich bitimo en tich mibeta ok iti gi energy. Koro mano kendo koro biro mi kendo olo. Koro onge tije mbiro tiyo. In fact kitiyo tije office tibiro bet ni nindo sate. To kitiyo tije moko gi in kidhi to in kigoyi tuwe tich, nikech itek chiemo mang'eny moko onego bed ni kawo. Koro onego bed ni wakawo mana chiemo 1 kg kaber ahinya. Both protein and starches koriwore te. Koro ka wan kod beef fillet. Beef fillet wabiro timo ne gimo miluongo ni trimmings. Trimmings nitie king'iyo beef fillet ni biro yudo ka kara kwar to kara char. Manyiso ni ka oboke moro nitiere moume manyaka gol. Oboke ni igole kama. Wabiro gole, wadade te mondo mi owuogi. Kwa gole, koro inano ka sama tiyo kama to arwako gloves. Gloves nyiso ni lweta koni ema handle chiemo to koni handle pala. Koro okonego bed ni kata na arwako gloves te. Gloves arwako mana achiel kende ma koro nyisa. Koro wan ing'e ni wan kaka wasebudhe tich, chuno ni nyaka apim chiemo ni kama. Kapimo kamano, maybe anya make 250 kata. Koro kisepime kaka moro mipimo ni, ma koro kiestimate ne? Mana I estimate to gi lweta, to but koka dhi e weighing machine mondo mi ang'e ani adi ma wadwaro, bochopo ratil ma wadwaro. Ka ong'eny tagole moko oko. Koro kaka wasepime ni, koro wabiro gole to wadwoke ka. Trimmings magwa wabiro golo waket aside, nikech koro kwadich kodgi sani. Koro mae ma watiyogo. Koro ringwani kinene tineno koler, gimoro amora nitie sawa. Wadong' mana ni wadwa dhi e part mar marination mare. To marination ka iyudo ni nitie jomoko mok ti gi chumbi, nitie jomoko mok ti gi spices mamoko ma very strong. So hapa Milden watiyo gi apples. Ma be apples king'iyo kata oko nitie mwapidho. Wapidhogi ma wantie kodgi ready, emomiyo watiyo kodgi ka. Koro gima wakwayo, gima wadwa timo sani en marination. To kapok wachako part mar marination,
ineno ka wan kod cheese ka. Cheese ni wabiro ng'ade into cubes kidogo. Wabiro ng'ado nusne, partne into cubes. Koro kwa ng'ade into cubes kama, into cubes kaka wang'ade no matindo tindo, nikech en be en part mar marination. Kasto ibiro miya kama marinate, ibiro konya gi kama black pepper ne nitiere. Koro wabiro mede iye ka. Wabiro mede iye ka. Ineno? Koro kwa mede iye ka, tibiro kelo kendo herbs ma fresh. Nikech kaka nyisi ni watiyo gi herbs ma fresh. Rosemary koso thyme. Ikelo rosemary mano. Kasto rosemary ni wabiro chope. To kisetieko ng'olo rosemary ni maber, mineno kowuok maber, tibiro kike ei mozzarella to kod cheese no pod wabiro tiyo godo to bang'e ang' watigo bang'e mana kwa tieko tich. Ibiro kelo thyme, wan gi thyme fresh, ma thyme fresh wabiro tena timang'owa chope the same kaka wachop moro cha. Magi herbs ma flavor, iyudo ka herbs magi nene mag powder most ji ka tiyo kodgi to ji ok oherogi ahinya nikech ikia kaka okete ma mondo mi obudh mochop nyaka ka wan be wakia kuma nolose. Koro lakini kionge kode mar powder to wan kod mar powder ma wanyalo tiyogo kata nikeni mano ni mani garufu malo mano. Koro emomiyo wakete ka. Koro kwaseketo kanyo ibiro konya go oregano pod maga mantie tindo. Koro abiro tiyo mana gi powder, tabiro tiyo go mana matin, abiro mede wiye ka. Koro kasetieko tibiro konya gi cube mara. Cube en beef cube. Beef cube mango maego akawo mana portion achiel kende abiro kete iye ka. Koro abiro dwalo gigi kamoro achiel. Inywaso gi ndadhogo mondo mi okikre obed gimoro achiel. Kasto ibiro gemona gimiluongo ni tenderizer. Ochalo nyundo. Tenderizer chalo nyundo. And then kadwa explain ni tenderizer, ibiro yudo ka tenderizer nigi size ariyo. Nitie size mantie plain morieyo, nitie size moro mo othodore. Size mothodore ma iyudo ka oket gik moko machalo musmalo wigigo. Nyiso ni oningo bed ni kone mwatiyo godo. Kone ibiro tiyo go kuom maybe T-bone steak, ibiro tiyo kuom sirloin steak, nitie ringo machalo kamago. Ringo mabet tek. Emigoyo gi kocha. Emigoyo gi kocha, koko ichakinuo gi koni. Saminuo gi koni, ang'o momiyo wago ringo ni? Ringo ni wagoyo mondo nikech en fillet oyom. To wagoye mondo mi spices gi oyud ka donjo e iye. Ndhadho donjo nyaka e iye. Koro wabiro chako gi goye mokwongo. Wabiro keto moko. Mana kama wachope no. Koro wan gi gimiluongo ni salt, chumvi. Waketo chumbi matin kabisa. Ang'o mi waketo chumbi matin? Wan gi spices gi. Kaka cube no nigi chumbi. Cheese mineno ni ochamre kamano nikech en be en gi salt moro matin e iye. Koro wabiro mana tiyo gi matin kabisa. Wastrengo go matin koni kendo wachakwa wamedo wastrengo kendo koni bende matin. Mano rome, mano kendo rome. Ok oti gi mang'eny. Kwasechopo kanyo to wabiro kawo wabiro ng'wenye to watimo ang'o? Wawire mondo mi oyudre kamoro amora. Ing'e ni cube mwatiyogo cha ok en cube moko ma ji nyiewo moko mag tedo skuma ka. Ma cube mantie gi mo. En gi mo e iye. Koro mel kineno komako chiemo kama, yudo komako ti. Koro yudo gigo kaka wamuono no. Gi ndhadho mopogore omake maber to iyudo ka spices go biro donjo iye nikech mocha emwadwalego mondo mi waket marination no bed kamano.
to nikech gigo nwaketo te to ne wapimo gi mar chiemo ni wabiro sama wadhi tedo wabiro tiyo gi magi te onge mabiro dong kata nje moro moko ma wabo medo kaka omedo chelore kaka omedo dhi nyime kaka omedo dhi nyime kaka wabiro medo ma kaka wabiro mede koro kama wachope ni wadwa dhi e jikon mondo wang'e ni kapan wantie tayari mondo wachak tedo. Koro waseike mano marination koro sedonje koseikore kamano to koro wadhi e wakete mach. Koro wasebiro tedo ne wan kod bata marwa ma watenga side wabiro kawo bata no matin nus ne wabiro keto e jiko marwa ka kwasekete pan marwa wawire pan kama mondo mi omak kamoro amora mach mwatiyo go ne ok en mach mantie piny mondo mi kik okoro waketo chiembwa ok we mabed maliet ahinya nikech kobet maliet ahinya bata lokre rateng' owang' koro waketo chiembwa mwadhi tedo. Koro kisekete kamano to iwe koro sama we kochiek no en ochiek acheka dakika moko ka ng'eny ta 5 kende kochiek side cha kendo achaka loko the moment mineno ochiek kamano sama loke kendo ang' nachaka ket kendo flavor marwa so ineno ka demo kako omedo bete pan demo kako omedo chiek mang'eny. Koro awinjo ndadhu ka koro ing'eni mayo gi ndadhu ka momedore nyaka gi bata. Koro ing'eni gik mwatedo ka te gin herbs kod dhiang'. Ok ineno kwa keto gimoro amora en herbs gi dhiang'. Ng'ato nyaka penji ni ang'o watedo en herbs gi dhiang'. Nyaka nwachaki bata en ang'o bata wuok mana bata wuok e dhiang'. Alafu cheese wuok ang'o bende dhiang'. Wuok kuom dhiang'. Ring'o bende dhiang'. To kod herbs ma bende chamo ga. Pok waketo gweno e iye ka. Pok waketo gima chielo. Watiete gi gige dhiang' lilo. Koro e det moment kik waweyo obudho ahinya nikech ginene wawire obiro loko matin mondo mi bata ka ing'eni sama ne waketo cha to bata ka ringo ai boy biyo bathe kala ko watamo time kama mondo mi odonje e iye te ayo chiek mana mos kamano. Koro samo chiek mos no donjo nyaka e iye magi ma koro sama customer openji cha kit ring'o gi mowacho ga siji medium rare well done. Koro ineno fillet ni ene mowuok medium rare ene mowuok well done ene mowuok owuok types mang'eny nikech ring'o ni wanyalo tede design mang'eny kata design 20 mopogore mana kama to mana kiginene. Koro kineno ringwa no kata kaka wuok kwaloke koro we waloke mondo ne ineno kaka wuok ineno kama ochope koro yudo ka ochiek nyaka diere tir. Koro kane ng'ato dwaro mana rare kende to kama ochope no wakete dakika 3 to wagole ibiro yudo ka diere numu to malo chiek piny bende chiek to gin gi ere kamano wazunge ere kamano kendo kitedo ne mama ochiek to koro kocham koro onyisi ni ikia tedo koro ne wan gi herbs moro miluongo ni rosemary ma fresh koro wabiro kawe wakete e bathe ka e bath bata ka sama wakete e bathe kanyo no nitie aroma mogolo no circulate e iye ka nikech ng'eni rosemary owuon mokwongo entiere gi aroma neno kichaki mede ka to omedo gole kasto koro waume koro aroma cha circulate koro donje ring'o to wuotho e bata cha at the moment sama wamede no wabiro kawo ginewa matin herbs wa matin to watimo ang'owa wachako wamede wiye koro lenygo mos kadonje iye tiume aroma cha circulate e iye ochiek acheka mos iwinje kata ng'at mowuok e gate ok owinje kendo iyudo ka ng'ato nikech ing'e niya chiemo ok en ni oket chiemo e mesa mondo mi ji ochiem ok en kamano chiemo wang'e makwongo nyiso ni chiemo no mit ka dhok pok obile
kata gimoro amora ibo winjo tikne mondo ibiro winjo tikne kati neno kako kete kati neno kako kete kati chame kinene kako kete gi chien kata kane tik moko kiki tinene kako kete tiwacho ni gicha ema dum mamit nikech wang'i osenyisigo koro ineno kama ochopeno koro habre ineno ka lokre to maa bende timang'owa medo lokre chiembwa medo chiek kwaloke koro kaa koro watimo medium koro wachopo medium wachopo kama iluongo ni medium rare medium rare mano koro iwang'o koni tiwang'o koni isewang'e te koro odong' mana gi remo moro matin e diere kende mondo mi watiek tede nitie moko ma en rare ka ma koro king'ade to bende remo moro bende neno en gi chunye kende en medium en gi chunye kende mineno kowuok ineno kaka ring'o no pilore kende to ring'o ni yom iyudo ka bucha to ng'ole ang'ola kike e chien ikike gimoro amora okiano tugo gi pesa mane shida kama nitiere ineno koro kama wachope no pod wabiro neno chiemo pok waloke kaka nwaloke dichiel to koro kama wachope ni kidiye ni ibiro neno kogolo pige moko manyiso ni koro ochimo kama koro bete well done koro sama kama ochope ni koro wadwa waketo ne mana mach matin kabisa mach ma waketo ni iluongo ni simmering mach matin mach matin kamano mondo mi koro chieg nyaka iye ma koro jaluo ma kawaida nyacha wacho ni mari mo mochiek to kelo na chiemo manumu koro kama wachope ni koro wachopo kama ng'ata koro fitable mondo mi ochame ka ok onyisi gi ng'ata madwaro chiemo ni ok specify nyaka ited chiemo machiegi nikech ikia kaka en koro ma well done koro well done koro kama wadhi ni en well done koro king'iyo ring'o no ochiek mobet golden kamoro amora koro pod waume nikech waseketo simari piny wachak waume kendo pod oendelea tu chiek koro sama oendelea chiek no gima wanyalo timo ne wabiro mede bata matin e wiye bata wabiro kawo bata mana matin wabiro mede wiye gi malo olenygo marinate wacha to koro romo marinate wa kaka nwaketo koro nitie step ma koro wadhi tieke godo nitie step ma marination no koro ang' watieke go sama watieko ma koro kaka waketo bata no waloke kata koni bende wachako waket ne bata kendo matin wachako winjo bata matin waole wiye mano pod watiyo gi dhiang' wan onge mo mwatiyogo onge gimachielo ma bentie mo mwaketo kadie onge kata matin mach baduoko ne piny mogik kasto wabiro chako loso plate mondo mi wakete koro wakele kama iluongo ni mozzarella steak koro ka ma en aina steak koro pod wakele nying biluongo ni mozzarella nyinge koro mamiye nyingno to kinyudo ka kama ne wa marinate ni waseketo already mozzarella koro wadhi keto ka wadhi kawo gimiluongo ni foil wabiro keto piny matin wabiro kawo gima chalo kama wabiro pedho piny ka kwasepedho piny to wabiro elo chiembwa machiek biro keto aside kasto wakawe waplace ka kama obeteno wabiro kawo mane bata gi abs magwa kik dhi nono waole wiye ka waketo e wiye kanyo kasto nitie marination ma waloso ka ma pod odonge man gi herbs gi ang'ogi wakawo wakwongo waketo ka iwacho ni gimoro amora nyaka ti nikech ni wapimo gi te koro kwasechopo kanyo to wabiro kawo mozzarella modong' kasto waketo e wiye gi malo oven niseyawe osemako liet oven naseyaw mosemako liet dhoni nadwa kete ko wachiegni matin but koro akete
koro kanyo odwa ni cheese no mondo koro wadwa ni cheese no koro melt moro to herbs no akete bo cheese herbs go ema kuongo donje iye nikech herbs go ne okikore herbs to kod cheese koro wakao herbs ka donjo mokuongo kasto cheese kote biro to umete kaito miye nyinge kasto miye nyinge koro kama wachope no koro en kanyo dakika dik kama kanyo en dakika 5 kang'eny ok paten nikech koro waloro oven to wabiro ng'iyo ni wadwaro chame gang'o nikech wan gi base mare wan kod mashed potato ma wabiro loso nineno kane wan gi cream marwa mane waseloso kanyo cream no wabiro kawo to wakete e mashed ma waseginene ma waseloso watede ka kuon mashed nitie potato masha to kata ka ineo tinyalo tede kama kaka watede sani ni kisechopo ka wabiro kawo nitiere black pepper mwadong' godo matin to kod butter mwadong' go butter wabiro keto butter ma odong' no te nikech gigi nwapimo wabiro riwe gi butter no wabiro kawo salt matin stronger pinch of salt kidogo mana matin kiongeza tena kidogo chumvi ji ok cham mang'eny nesiwe jomoko keto chumbi mang'eny e chiemo iketo mana matin e chumbi ojuke gi lwete chumbi iketo mana matin emomiyo joluo wacho ni por chumbi e chiemo por kiketi iporo wang'iyo ringwa cha kumochope amedre duale pod odhi no poko ikore koro ma wabiro dwara demo kaka wamedo dwale demo kaka medo bet mayom ni waketo butter flavor en go mar butter iye en gi mar cream wa mana kuom dhiang' butter wa mana kuom dhiang' kato wan koro gi potato koro wachamo mana dhiang' koro kama wachope ni kan watedo ne mzungu moro tiwinjo ka koro sani osechako muonyo law koro nikech osewinjo aroma mokalo mang'eny mabiro koro kiano odwa chamo aroma no koso odwa chamo chiemo nikech koro odhi koyiem koro kama wachope no koro wadhi ng'iyo vegetable marwa mane waseketo aside ni mondo mi wabiro uso go chiembwa koro mai vegetable marwa no wacho ni kawuono wadhi keto ne carrot juliennes glaze only ok waket ne gik mang'eny ok waket mado nikech wachamo dhiang' vegetable gi mashed potato dhiang' gi gik ma dhiang' chamo kaito koro dhano chamo gi te koro ing'eyo be kaka carrot konyowa e yor neno maber mane moyiero be wayiere mondo mi wause kod chiemo kala bende odhigo maber koro ma types of cuttings wan gi inaitwa juliennes en ming'olo maboyo gin gik mong'ol maboyo kama strips gin gibiro kama ineno kaka giwuok kede kama koro ochalo kaka ing'ado mar chips bas koro en owuok kama mano wasetieke koro kaka wasetieke no wabiro keto pi ma liet ka ma wasekete kettle kacha pasto wabiro golo potato marwa waketo aside to confirm ringwa cha mondo mi kiko kal wayudo ka nitie ochiegni kabisa manyiso ni muda mwamiye cha oromo kabisa mako waketo pi mako waketo pi kwatieko wach carrot to akieka maliet halala man tasha ukiangalia pale yenye tumeweka hiyo maji hapo tulibaki na butter na tukabaki na rosemary so hapo tutaongeza salt kidogo sana salt kwa umbali kabisa salt hatutaki mingi and then tutachukua carrot juliennes zetu tikete naweka so hapo wachiegni tieko tetwa nikech tetwa no serumo koro
koro en be waweyo chiek achieka mana matin deka Winjo bed ni matin ume. owinjo bed ni waume ume bas Koro en kendie odwani obed matin. Matin kamano. To koro kosebet kamano, koro wadwa toko chiembwa nikech wan gi gik monego bed ni wakete e chiembwa mondo mi watim ang'o, mondo mi wa plate chiemo. So wadwa ni waket mashed potato marwa aside kaka nosechiek, marwa ni pod dhi nyime, carrot pod dhi nyime ka chiek, to ma wadwa kete gimiluongo ni pumping bag. Ma bag makonyowa e plate mar chiemo. Wachako toko. Wadwa chako toko, watimo preparation. Harufu noseywayowa mwabet ma jite. Yani ka ne koro ng'ato rito. Ochopane. Manyiso ni sama idhi toko koro kidek gi toko. Itoko atoka piyo piyo. Koro ing'iyo ni preparation mage monego bed natimo sama toko mak gini. Koro make. Koro wadhi keto ginene, wadhi keto mashed potato marwa iye ka. Wadhi keto mashed potato marwa iye ka. Wawe aketi kamano, odanja kende. Haya, wachako waketo modong' no nikech en portion. Koro ikete kama kaka moro miginega kek cha. Koro mi tich mayot sama idhi kacha midhi toko. Koro mana design mar toke, mar kete san. Ineno ka wan kod nyanya ka. To nyanya no dhi carrot marwa osebet tiari. Koro carrot marwa ni kosebet tiari, en wabiro chunge to watieke tika kamano, wabiro gole to mano watieke tika, wabiro kete e bathe ka. Wabiro gole waele. Aya, wagole to wakete e bathe ka. Magi preparation makoro wachimo go carrot. Makoro carrot waluonge nang'o, steamed mana steamed carrot kende. Ma wawacho ni wadhi bet glazed. Koro kaka neno wakete ni, wadhi keto ginene wiye. Nitie bata ma wadhi kete wiye. To ka abende king'iyo kama nwa wakete ne wachwako ring'o ka. Ring'o ne ok watedo mowang'. Aroma cha te odonje iye ka. Koro wabiro puko pigno. To kwasepuko pigno, to ne wan kod nyanya ka. Nyanya mwaseloso marwa. Nyanya wabiro ng'olo e style mopogore. Kaso wabiro keto nyanya kama. Kaka kwa ng'ole mopogore. Koro ma nosechiek. Pano waseketo modot maliet. Tudonge onge gima waketo. Koro ka onge gima wakete, waketo mana nyanya kende. Nyanya kiketo mowang' matin. Nyanya kiketo ne mo orudore. Kiketo ne pi orudore. Koro kiket ne gimoro amora. Iwang'e mondo mi miye liet. Mondo mi liet chodonj kuome. Time ang'o medo ne mano koro kamino nitie oregano mwaweyo. Oregano ne mikel mondo ne gima watime. Nyanya ni kitedo ne mzungu kaka neno koro watede sane ne mzungu waere kabisa. Giluonge nang'o, gidende nang'o? Iluongo ni grill tomato. Grill tomato iketo ma e wiye ka. Eka kwa kete wiye. Koro en waweya kochiek kamano. En koro waweya aside koro watieko tetwano. Mare oserumo. En watieke kamano. Koro wadwa dhi e plate kama wadhi toke chiemo. Koro wadhi toko chiembwa. Wabiro golo mozzarella stick. Tinge mano mondo wadhi. Keto ka. Mane mozzarella stick marwa mwaseloso mbet tiari. Koro wadwa mana toke. Koro sama wadwa toke, wabiro chako gi mashed potato. Biro bet kaka base mare. Wabiro kuongo waketo ma piny kaka nwaselose. Wabiro mumunya eka kaka owuok no mos. Wakete mos. Wakete maromo kod ring'o. Ring'o cha. Remember ni ring'o cha nwa ginene. Koro wanya kete matin nikech nwa pimo ring'o mondo kik obedi. Koro neno kuma wakete matin kamano. Part mare en vegetable mwakaw cha. Enjo. Koro kwasekete kamano to wabiro kawo mozzarella stick ma one wantiego. Ina kaka cheese kaka yware. To wakete wiye kanyo. Kwasekete wiye kanyo, ne wan kod carrot ma wacho ni wabiro keto kaka vegetable mare. Waketo ne kanyo. E bathe. Matin kamano.
kasto oregano mane wawang'o to wakawo rosemary waketo ne kanyo. Mago part mana mag garnishing. Ma act kaka vegetable for decoration. Bikete kanyo. Kasto ne wan gi sticker mag oketo ka. Koro gina mag decoration to mondo mi chiemo bed maber. Aya, ma koro jakanya dose tangono kaka iloso mozzarella steak. Gi carrot side to gimiwacho duto te ni magi te gin ang'owa dhiang' ewi dhiang', chiemb dhiang' gi dhiang' owuon. Koro dong ni dhano ema chamo dhiang', koro dhano timo ang'owa ochame. To kapok wachame, kapok wawinje ni to be aruf ma wawinjo cha gi bere ma waneno ka e dhoko chalo nade. Kikete kama ibiro winjo ka aroma moro goyi, ibiro winjo different aroma, ibiro winjo mar oregano, ibiro winjo ka gikikore gi te nikech gite gintiere iye kanyo. Then koro sami chame koro ibiro winjo flavor mwatiyo go kaka gimuoche dhogi. Koro mano emomiyo kapok wachame ka watieko, ng'ato diher mar biro tendu ni mondo ibindi losne kaka iloso no kawuono. Ere kaka onyalo yudo, ere kaka onyalo chopo ka? Inyalo yudo wan ka iluongo ni Milledens Garden. Milledens Garden en along the way to Rodi. Kapok ichopo Rodi, wantie diere ka but Lorenzo, opposite Lorenzo. Ididori mana piny on your right hand, the first sliding gate. Ibiro donjo kanyo kama ibiro yude chiemo ni. Mozzarella steak ibiro chamo kaka ine midware. Wan gi chiemo mang'eny, wan gi chicken Gordon Blue, wan gi T-bone steak, wan gi steaks gi mang'eny. Koro mana yiero mari. Wan gi gweno kienyeji, ambience marwa nitie sawa. Inyalo bet kaka ine midwaro, inya budho, in gi wedding inya biro ka, in gi birthday inya timo Milledens Garden ka. Koro kae kar chiemo mamit. Omiyo kata sani kaka tede no ma ji onene, ibiro winjo ka biro penjo to ka en kar kanyo. Koro losna kaka mani loso Ramogi cha. Awachonu ni kar ka kende mibiro yude mozzarella steak. Koro an kaka an iluonga ni Chef Alfred, mana kaka nasenyisi before. An chef ma Milledens Garden ka. Namba minyalo yudo wagodo en 0711887424. Mano namba minyalo yudo wago ka 0711887424. Koro Mayuak be waloso, magi luongo ni gus. Koso koro giluongo giwacho ni time mar chiemo. Time mag chiemo to giluongo. Mago be watedo ka, watedo awendo, watedo gweno kienyeji, watedo taki en mbata gi dholuo. Watedo gi kate. Koro ng'at madwaro to bira itimo order, wabulo diel. Mana kaka ineno ka oben wagolo chiemo mamit. Wabulo diel ka wasebulo diel ne jo birthday, joma be yong'eyo ka mang'eny. Koro arwako gi te. Erokamano maduong'. Erokamano ahinya mar bedo kod odiechieng' ma kawuono e chenro machielo mar tedo gi chiemo mana kaka inene, mana kaka iyude. Mae gima kaunti ma Homa Bay oikoni, achiel kuom jotedo ma bende nwantiere godo e kaunti ni ma Homa Bay. Donge wachako warada e chenro ma kamendie juma manyien sa machalo koda mendie, iluonga ni Jael Lieta.